Machiegni kendo nyakoro mgajwang' dhi pau tuke wayudo ni kaka yorgero mich mag rawere skunde sekondar ma Merisho nobago tuke mag jopuonjre mano kelo kanyakla jonyuol kachiel gi jogweng' mayudre gwenge ma Isinya. Ten skul no keto ikruok ne tuke mag skunde sekondar kachiel gi yuore pinje mag Bangkok gi Barcelona. James Opondo ndiere kod ler mathoth. Odiochieng' mangima somo no kao yueyo e sikund sekondar ma yowuoyi ma Merisho mayudore e Isinya kaunti ma Kajiado ka nyithindo nomi thuolo mar tugo tuke mopogore. Kochakore tuke mag goya bal, riembo ndiga, tuke mag okapu, adhula, rugby, ng'wech e kind mamoko nodhi nyime e pewe mayudore e sikund no. In the world we are in right now, it's not all about academics. Sports also plays a major role for people to go into the universities. I think that we have a very good sports facilities and the students here themselves are very, very good. One of the unique value for our school is that we made sure that the sports facilities are of international standard, and the idea is that a boy who competes here should be able to gauge himself against international standards. Apart from the academic angle that we are always on every day and every morning, we are also trying as much as we can to empower the boy child in matters co-curricular activities. Tuke ge nomiyo jopuonjre thuolo mar nyiso ng'eyo margi e tuke mopogore ka thuolo ne bende notigo gi jopuonj e iko tim mabiro yuoro e tuke mag sikunde sekondar. Sikul mar Merisho en achiel kuom sikunde manigi pe mabeyo pachoka kendo miyo nyithindo thuolo mar nyiso kit mich margi. Wataweza kukuza talanta zao na mwishowe itaweza kuwa kuleta faida kwao na si kwao binafsi peke yake bali hata ni kwa shule na pia kwa nchi nzima. I'm very happy that you're able to bring parents around and be part of this process, and so that when the kid is back at home over the holidays, you can continue encouraging them to continue sport, and you've seen what sports can give you. Surely it's life changing. Jalup Commissioner Marubila Marito Jela Catherine Ndereba jatugo machon tuke mag rugby Afrika yange negin moko kuom jonyuol mane oyudo thuolo mar neno kit tugo. Joloche kidienje mopogore noyudo mich. James Opondo, Ramogi TV.